Nyakoro moke jwang wantiere karkae wacho ni an madong ka gitai kenda ken jaloko gigi duto asechopo ka weche mag tuke to koro bende wantie ka wadama na ringo kod wakonie weche mage mosebedo kae kamolo kuonde mopogore opogore weekend obedo mamit malit moko osebedo ka nyiero moko osebedo ka ywak wacho ni nyaka sani jomoko wacho ni tuke mag wasunge ok bimiyogi pressure ok bimiyogi stress wacho ni mano bang' loch mopogore opogore jogo molo jogo moloyo wacho ni piny Kenya ka bende nitie league madhi nyime wacho ni tuke bende ok gin mana mag adhula kende wantiere gi ng'wech ne wantiere kae kod welo moa e pinje maoko jo Kenya ne otimo nade mag ng'wego mopogore opogore gi tuke mag pap mano mantiere e pap kacha mopogore mano wacho ni ng'we mag Kipkeino Classic Continental Tour matielo machielo nyakoro mag jwang tielo ni mare mar ang'wen odhi yo machalo nade ka ne ntiere buore Nairobi karkae ma bende ne waneno ka jotelo buora no yuoro mano chieng' ngeso ma bende kano rumo karkacha ntiere gik mopogore opogore ma bende pod dhi nyime e paw siasa okawo mak gi kawuono okinyi ma kawuono wantiere kae mondo warang kendo wanona ne weche mag tuke mana kaka ne gitimore weekend ma bende koro wasiwuok kendo wadonjo okinyi ma kawuono chieng' wuok tich mana ka pod giliet iwacho ni kogoyi ka liet kamacha ma ka ng'ato medo goyi bende wijo mana ka kodonjo ni e yo mopogore opogore machiegni okinyi ma kawuono nyaka giko wuoth koda e chenro ma koro neno ni chal mag weche mag tuke pacho kae moko bende matimore pinje maoko nyinga Cleophas Loch jakisumo kanya kwar ma okew nyaka sango ntiere kae kod wenda ma wigi otimo jera ahinya weche gi mag tuke ano ka moko nigi mor moko onge mor nang'eni giteka ma gintie ka gionge mor e league ma Kenya kata ingikona gimomiyo kata ka gionge mor kosoyo okinyi ma kawuono angikona okinyi ma kawuono ntie kod wuodluo achiel kod nyiluo ariyo wadanono go weche tuke Tony Sungu obed ka kata kamano ok ochopo nikech late mar del chang mapiyo Tony Sungu odiochieng' machoro obedo kodi Joshua Kwanya antiere kodi ka ng'acha kodi wacho ni koro kaero wacho en ga ladies first koro kawuono gi ng'eny moloyi wacha kodi ka tanga dhi gimose oganda okinyi ma kawuono Joshua Kwanya machiegni jafwambo okinyi ma kawuono erokamano ahinya Cleophas mor mar kendo duogo mondo wago mbaka e weche mag tuke motimore koni kod kocha kendo ang'eyo ni weche mag tuke en gima kelo ga ji kanyakla waneno odira kaka ne wacho ni jotelo mopogore opogore ne ni Kasarani kacha kendo bende kata Nyayo bende waneno gi kocha chande koro an namor ahinya nikech weche tuke kelo ganda kanyakla erokamano ahinya kineno weche gi mag tuke bende ang'ikona ni juma weekend mari obedo nade mano bende ka ranga te are ne tuke oni chaka ka chieng' tich abich nyaka odiochieng' manyoro mana malo mari obedo yo machalo nade kineno weche mag tuke mara no bedo ish 50-50 nikech kaka johera mag Gor Mahia ne wan yien iwacho ga ni geno samoro nya jainyo gaji ne wan geno kabisa ne wanyal digo otoyo but noko bedo kaka ne wapango to mane mito pira kawuni goyo ng'ato kinyi goyi to idhi zidi kamano kwa dhi malo kucho chona neno ka bende Chelsea pod tutni atuga kaka gitimo ga pile omiyo pod wakita gene ni maybe kata next season kaka season manyino biro to wanyalo yudo lokruok maber mopogore gik maneno sani lakini so far so good okane wach mora marach erokamano ahinya mane kaka kuomi obedo kanya weekend jeno lale machiegni weekend mari obedo machalo nade tich abich madonjo karka mano kata kwarango kipindi mogik mane wantiere godo Ramogi TV okinyi mano wuok tich mokalo nyaka kawuono bedo ni yo machalo nade gingo mane geno mane wacho kaka pod in kodgi ni gin maka mane pod wantiere go nyaka kawuono koso pogruok oneno erokamano ka wang'iyo kaka chakre wuok tich nyaka kawuono gik mana wacho no bedo nanyiso ni FC loyo FC ok dhi bedo mayot to ne uneno mano na wacho ni Manchester United aneno ka wadhi temo mondo walo team mabiro mondo wa maintain top 4 tineno ka ne walocho to king'iyo Chelsea nanyiso ni sani Chelsea ka build up team matene ni gibo temo loyo tineno ka ne giwuok amodhi matene ni gitemo aneno ka gik moko dhi maber na kwero Arsenal ni wach league owere goge kuma gibede to ni neno ka mano bedo osalo gimane nadiera Iba neno ka weche dhina maber kane rach moro lakini loch ni gati e opira ko sami dhi e pap ing'eni nyalo locho nyalo wuok amodhi kata nyalo loyi koro nyoro jotugo mag awacho ni jo hera mag Gor be notimo maber nikech bang' loch
onge tulo moramora matine ni koro sani wabende ne wayieni no lowa koro wangi mana ni tutugo mabiro mbelege wadhi loyo gi nadi nikech okoyot Tusker ni wiwa sani to Tusker beneti gimoro mane wachi wiye ka gilo aloya kama to gidhie malo ano kane gimero Kariobangi Sharks ne gimero Kariobangi Sharks alafu king'iyo games ma goro dongo wadongi timbe matek pod wan gi Ulinzi pod wan gi Tusker no to king'iyo Tusker okodongi timbe matek ahinya pod en gi Wazito pod en gi aparo den gi Vihiga Bullets matine ni kokwa tiyo matek to Tusker dhi kawo gini aya wacho ni paro biro mopogore Okel kama loka kendo janon weche mag tuke Brenda Ongalo yaore weekend mari angeno sebedo mabora nwa bed kodi ka chieng' maandamano mosa yenya gigo mano makioko iwacho ni bang' maandamano makamano maga Azimio wacho ni are chieng' no wuok tijno pok wabedo kodi kendo kata kamano ng'e sebedo kiluwo weche mag tuke nyoro ne intiere Nyayo kacha ni luwo weche mopogore weekend mari gi chenro mag tuke obedo ni machalo nade Goero kamano amor mar duogo ka to weekend osebedo maber ka wachako gi Champions League naseluor ni Real Madrid seche moko nok dhi nyalo goyo Man City to anno kaero ne gitemo aggregate no 1-1 week juma mabiro ni kaka dhi chakre koro second leg nikech an ang'e ni ng'ama dhi win kind Chelsea gi Real quarters mag final mag Champions League emane dhi kawo league to pod an gi geno no nikech Real Madrid be ni kanyo asto Chelsea notemo ni chako duogo matin but we are building a team for the future koro wawuok ka jo Arsenal machon man kecha no kanyo makoro wadhi the fact ni koro wayudo Pochettino robire team shows that wan gi coach koro mar caliber mar team mar Chelsea manya tayo wan from next season apa ni koro we'll see the performance improving asto Kipkeno Classic nane Pap Kasarani nang'eyo anno ni it's a very good thing kineno ka jotelo chako bire pap miyo chunjo Kenya duogo ni weche tuke nitie nikech nitie gimoro mowacho ni using sports as an economic tool weche mental health gin gik ma sports gi nikech mental health seche moko yudo ka ng'ato situations tame seche moko en gi shida moro kaka okaw gino tekne but yudo ka nitie sports nitie gik ma ji engage ng'ato seche moko chunye ool okier otim nang'o paro make mang'eny kodhi e pap kacha oyudo ji mang'eny obedo entertained oneno ka jotelo nitie hope be temo kama duogo so sports generally epani konyo ji kobet korka fans obet korka jotugo be koneno ka jotelo nie pap yeno ka seche moko pesa wuok matenten to chiero chuny ng'ato korka Gor gi AFC gima litna en ni season mogik mane Gor oting'e league we confirmed our league gi gigoyo AFC but osebedo higni 7 kapok gigowa e derby moramora koro it's a good thing ni wadhi chako kama nyien derby endo osebedo ka game moramora koro competition cha dhi chako ka duogo koro nikech the next derby onge kaka Gor dhi yie ni mondo gogi big up ne johera mag Kogalo gi johera mag AFC oseng'e ni derby gi mosega ketho ahinya en weche mag hooliganism miluor ni seche moko kadwa dhi e pap tia gasang ne goya kiang'ang ne timre but waneno ka nyoro jogor nyowuok kata kaponi oya pokwa wacho lakini jo AFC nyoseng'anyo no gidwa bire pap nikech game en marwa kata kanyo gibiro mang'eny kaka onego bed ni gibiro jogor nyowuok motemo mopong'o pap maber kabisa it's a good thing onego bed wane kaka fans chako doke pap to make our football in as much as wacho ni jotelo nitie federation nitie responsibility mar miyo tuke wa bedo gima wadwaro gima wamanyo lokacha ni kuomwa kaka fans wabe kila ng'ato nigi role monego bed ni play iwacho ne kinde ng'ato nigi gino monego bed notimo mondo tuke ochope moro makare wang'eni league bende osechope okang' moro machielo ang' marango chenro mopogore ma sirkal fono nyalo bedo kata ka keto kokale e federation un kaka jofwambo matimo weche mag tuke supporters kachal koda ka fans johera mag tuke mopogore kaka oganda nyalo bedo ni chopo kacha mondo miyo chope moro makare ang'eni tuke mag machimeji derby ang'wa mako ka chenro pok orumo kata kama nyakoro mage jwang' koro donje tielo makoro bende wadanona ne ng'wego mag Kipkeno Classic Continental Tour oganda jo Kenya ka koro rieny tiende nang'o
mano kinyi makawuono ka wantiere kodi kae achiel kachiel mondo mi warange ne gigo mosebedo kata katimore. Sane ka wanyalo mana neno bende pichni kachiel koda gigo mane ntiere kar kanyo e Kipkeino Classic, mano kata ka ntiere duol mag jogo mane ntiere kar kanyo achiel kachiel mondo mi wawinjgi ane kaka ne gibedo. The action in Nairobi. It's a good start from the big man in the middle. Ferdinand Omanyala trying to stay relaxed. He's under pressure, but he's not showing it at all. Ferdinand Omanyala this time drives all the way to the line. No showboating, no time for smiles to his competitors. Ferdinand Omanyala delivers what the home crowd wants again here in Nairobi. He is a superstar student studying here chemistry at the University of Nairobi, a home. Nakoro mga juangin na mago ngwego mago maga Kipkeino Classic taenya ngwego mag mita 100 mane achiel kuom mago bende mane jo Kenya orienye mabende onge maber ni picha maka mago kanyo koda super sport onge maber ni ngwe maka magi ne jo Kenya ochopo kacha mar neno gi moko wachak lusi kacha stadium no pong machalo nade jo Kenya no wuok karom jadire kaka no kwagi mondo gi wuogi to ngwe maka magi miyo puonj machalo nade kaka jo Kenya. Joshua mokongo an ok adhi e papa paro ni Brenda wacho ni odhi to onyalo miyo the correct picture but kalure gi pichni masebedo ka neno online ok apani Kasarani no pong kako nego be no pong nikech Kasarani apani tingo dano ji maromo 60,000 kapani no wachopo moromo dano kata machopo 40,000 but mano pura neno koeo kiwango madano dhiga kochopo ndalo mag opira ki compare joma no dhi Kasarani gi joma no dhi Nyayo neno Gor Mahia gi FC Leopards apani joma no dhi Kasarani ne bup moingo but ngwech ingeni 100 meters kata these short races okong'iga ni Kenya joloyoga to kora neno kasani the narrative is changing nikech sani neno ng'ato kaka Omanyala sani temo matek kabisa kendo neno kasani onyalo ringo and below 10 seconds taparo ni ko medo dhi mbele purobo medo break those records konyalo maintain ni koro onyalo ringo below 10 seconds en ngwech mora mora tapano Omanyala pod bro mana endelea ku break records apani bende sani kirango kata steeple chases 3000 meters mago are races mungere gani mago to mek jo Kenya tapani mago races mana wa win gata bende 800 meters jikaka Moragi ni en new generation mag jongwech mopogore gi joma nwang'iyo go chonka kena iro ni engwech ka ema yudo ka kendo Kenya ng'eyo yudo new talent mopogore e sports mopogore ka nikech iyudo ka jongwech manwang'iyo go chon kaka gi retire kaka Ezekiel Kemboi gini kawuok e pap to ayudo ka nitie jomoko ma kao kargi apani ngwech ka e film mar sport mapani Kenya ka watime maber kabisa to we need to do more mondo records kaka ma kina Ezekiel Kemboi gini no keto akina Eliud Kipchoge gini osebedo ka keto mondo wa maintain nikech mano e gima oseketo Kenya in the map mar piny mangima ni ngwech to kochopo sa ngwech bed marathon bed 3000 meters steeple chase to mano en mar jo Kenya koro sport mano timore over the weekend mano timore Kasarani en gima ber kabisa en kata ka obocha kwa bedo ni moko kendo to joera mag sports o kata joera mag ngwech kendo joera mag sports wawuoguru woko wa miuru jogi mijingo e pap ero kama na nya Breno galoka poka biro ira Jen Olale ni ntiere pap kacha chal mar wachne ni mane inyala no akiani kamane kamera ntiere mapono ne mako Uganda mathoth kosikete ga yo machalo nade Uganda ne opongo Kasarani kosini nene yo machalo nade mano weekend changes kaka konyo wacho Kasarani nigi 60,000 capacity pong to nyoko pong lakini nyedh jodhi kar romgi maparo again kaduoge wach hooliganism ma ji oluore wach opira cha nikech oonge koni but hapa ni challenge ma nitie en ni wach ng'weni nyoko lande ahinya ng'eny ji nyoko ng'eyo iyudo kinyiso ng'ato ni nitie ng'wech matimre Kasarani daka se winje koro hapa ni publicity ma wamiyo sports wa be onego bed ni wa improve nikech opportunity makade bed ni en gimo land maber kata juma chiel mfululizo nyedo pong Kasarani nyedo pong but still ji nowuok mang'eny kabisa and it was a very good show ni wayudo ka ng'we matindo tindo matimore gi en opportunity ma athletes matindo yudo
magibe gichako ringe, waneno gi okwane nyinge madongo ka, to waneno ka giyudo place maginya seto records gi, ginya keto time gi, tino ka en gima ber nikech giyudo challenge ni jok ng'wech nyaka mapinje maoko nitie biro around. Shakari from the US ne nitie, Johan Blake from the US ne nitie, yudo ka nitie nyinge madongo go manitie, to giyudo opportunity mar PM gi jok ma seche moko ka gidhi ringo, ka gidhi timo trials ka, tiyudo ka nyinge madongo ka poro onge, nye gionge ka, nyinge madongo ma local nye onge. To concern na ni kar 5,000 meters gi 10,000 meters women ka, waneno ka jo Uganda chako ng'wech, giringo, gisechako mayowa, onge kaka wan dalawa, iyudo ka race no nigi jo Kenya kata beach, to podi position 1 dhi Uganda. Hapa ni wachak ng'iyo jo Uganda gi, kapo ni gin jowa to waduok gi dala nikech onge kaka soon Olympics, waneno ka wabo chako share spoils kodi kochopo Olympics, IWF, asto kuom manyala hapa ni en gima ber, to waneno ka nitie David Odhiambo kata ka nyoko ringo nyobedo disqualified for full start 100 meters, but en gima onego bedni wa consider kaka oganda Luo gi oganda Bandu, nikech en talent manitie, wasefwenyo ne nitie, wanya yudo omanyala moko mang'eny lokali. Koro mano ng'wegi maga puti njiri miwuok wuok ng'wech mag 100 meters 200 meters nitie nyako miluongo ni Kadogo, to wan gi Mora, to waneno ka en gin gik manyatimore. Koro ka wanya support gi mondo wayud omanyala moko mang'eny, we can be on the world map for other races. Tuke makamagi mang'we makamagi masani nitie, ina ng'otieko mana Kipkeno Classics aseduogo ir Jeno Lale, miyo wapuonj machalo nade kaka oganda jo Kenya. Tuke mamoko maponono nitiere sikunde to poko chak kata nyisgi, talanta nitiere to oganda poko wuok oko diere mondo nyis ni ka nitiere talanta machalo kama, ka talanta mane school ma primary, oganda chikore high jumps ka, also long jumps moko bende nitiere kagi kacha, short put nitiere, jo Kenya okwane ka wantiere tuke machalo kamagi, enong manyalo bende timore, talanta gi chako to gilal kose nang'o matimore ga kuom. Hapa ni pok wabedo serious gi scouting marwa, nikech adiera kata ka ni high school kata primary, nitie jok mane ringo 100 meters gi, to ne gin jo mabeyo, pole vault ma jogi win gi, kia short put, inno ka GR Romania, Poland ema nye win kanyo, ne onge jorotenge kanyo, ne onge ja Kenya kanyo, okonyo bedo ni wa host gimoro to waonge participants, nikech kata ka wadhi ga Olympics, kata ka wadhi ga this international ng'we matimore, iyudo ka medal ranking miketo go pinje ka, iyudo ka pinje molowa gin gi gik mang'eny magidhiye. Koro ka wanya scout talent, nikech talents gi gidhi to gilal, iyudo ka ubera ahinya e ng'wech, ubera ahinya 100 meters ginigi, to after East African School Games to githo kamano, giduogo gilal. We should make our sports attractive, mondo kata ka nyathi chawa school to wan gi follow up system moro ming'e ni skund ni to ne timo maber e opira, you identify ni nitie jotugo achiel ariyo adek, nitie jang'wech achiel moro e school makama kama, we nurture that talent, inya kete gi education, kech kineno pinje maoko adier, seche moko taka gichiwo scholarships universities maoko, ineno ni sports talent is an added advantage. Ito ka ng'ato ne ber ahinya e basketball, an gi scenario moro, jatugo ne nitie St. Mary's Yala, iyudo ka ng'ato tugo basketball kata ng'ato tugo rugby, to komiye scholarship odhi loka, condition en ni odhi tugo ne loka kocha, koro ing'e ni gikawo talent wa. Koro ka wanya bedo gi systems machalo kamano, ginawacho ni the fact ni serikal nyiso ni gichako bedo involved, nyakonyo, those are the things maginya konyo wago e following up, mondo jogi kawa e school to ng'e ni onya transition kata gi tuke ni. Ero engineer wan go Olunga nyo yudo award, to yudo award kanye Qatar kucha, poko mone somo, poko mone yudo title ne mar engineer no. Koro we can nurture talent together with education. Kamano bende wantiere kai kod ukil kama loka Brenda Ongalo. Itugo tugo mane cha? Mana football. Opira ne me goyo. To ange jo mathoth ahinya mantiere kar ka pejre ga ni ponono joma nyiri nyalo tugo kuonde machalo nade, ponono tuke mage koso gine chess kende. Bende Jeno Lale, ng'we ma Kipkeno Classics ni nene yo machalo nade kane lowe chenro mopogore opogore, jotugo mawuok e pinje maoko bende duogo pacho ka mondo mi onene adieri osimbo mane sibedo ka gimanyo ni giyudo, kendo piny Kenya oyudo thuolo mar uso
kit tugo magintiere godo kendo lwasi magintiere go mag jotugo e pinje maoko? Aneno ni ne en gima ber manotimore, to kitemo ng'iyo tuke manotimore Kasarani, wang'iya ne wan kaka jo Kenya kowe ng'we mane wadhi mane wadominate, kineno ka ne watemo short races gi ne wantie mana matin, lakini ng'iya ne kata javelin ne wantie, short put bende, but aneno ka javelin kata ne obedo na mang'wen. To initially aneno kaka nyicha walocho. Koro aparo ni Kenya as a whole oripo bed ni jotelo obed gi initiative makata kaka ineno initiative manintie maruma mane Ramogi obedo go chande. Gima kamano oripo bed ni timo mondo koro wayud kaka wayudo jowa mondo gitiegre. Koro ka gisetiegre to wayudo kaka gitimo, gibiro tuke ma mbele kage. Kipkeino classic kanyalo bedo ni koro onyalo timore mang'eny, kiko bed ni en gima kobiro dichiel to kendo odoko lal. Po bed ni otime mang'eny mondo koro jotugo bende obed timango, obed gi siso mar manyo gigi, nikech nitie nyithindo mane skul ma ong'eyo ringo, mong'e timango mana kane wawacho. King'eyo kaka St. Anthony's Kitale, iyudo ka gin gimanyo ga sama uwai high school, ka uwai primary, to nitie jomimiyo scholarship, kinyalo tugo football, tibiro to gichulo ni school fees. Koni nano kidhi kacha, inidhi ni somo lakini idhi tugo ne skundno. Skunde mag Western sana timo kamano, St. Joseph's be timo kamano, kata St. Mary's, Maseno, King'iyo, gitimo the same. Koro kaka gitimo the same, ka gigolo nyithindo koa skunde moko to gimiyo scholarship ni biro tugo negi. The same should happen kata nwa bende. Inyalo kaw nyithindo go ka gidhi e university be. Tiwacho ni kibiro university, ka in gi talanta, to university chulo ni. To bang' kanyo, iyudo ka koro be oripo be ni gin magimanyo ni market ne Kenyan athletes ama kata ka en tugo po obed mpira, obed javelin, obed any other sport. Koro kwa timo kamano tiyudo ka wayudo ka wayudo talent mang'eny manopondo maoko timango moko bedo kwa seng'eyo. Ababu na mambo ni initiative maber nikech eno wono hero sports. To jok mano yeri committee kanye karo Radul gin jomo hero ball. Kwa pano Radul giro ipo be nigi dhi e ground koro gichak manyo nwa talents, ging'e ni wan gi academies man piny kae, man tie nyithindo matugo, gichak manyo nyithindo gi. Oripo bed ni ka gia kae, ka gia academies, timanyo nigi timbe madongo gi. Oyud ni wayudo ka nyithindo gi oa tugo kati academy to gibiro e Gor. Ka gia e Gor kako lunga ineno kano kae, dongo dhi otugo oko. Okoripo bed ni wauso jotukwa koro. Oripo bed ni jotukwa dong kae nikech koro wamanyo nigi chudo maber, wa ensure ni giyudo payments maber gi kila kitu gi facilities. Jotukwa ok bidhi oko. To provided ni jotugo gi okwa chul gi maber, to kwa ngi well-being margi, jotukwa pod bodhi manyo bodhi oko. Wacho kinde mag dhi oko. Joshua, chenro mag manyo jotugo oseneni mana ka gitimore ga mana ya adhula, wang'e maber skunde mosebedo ka golo jotugo mago madonje league mopogore opogore pacho ka, wang'e maber anta ng'ena bo wacho mana Kisumu Day nikech kanyo masana no ka jotugo moko wuok kata kaka mega St. Anthony's benigi St. Anton nitiere kanyo man Kitale, chenro mopogore opogore. Wacho kaka uduto koro useyangoru duto johera mag Gor Mahia, ntie jotugo mopogore opogore mantiere kar kacha. Kapono ni chenro mag scouting kata manyo gi ok otime yo moro makare, en ang'o matimore ne talanta mantiere piny kacha ma oganda moko nyalo bedo ni an gi were mag go opira tago mane primary kacha, secondary kacha to rumo idok mana timo gik mopogore opogore. Boseket lai makare? Aparo ni mokwongo pok wakawo ga sport e Kenya kaka sana e angle mar opira kaka avenue ma ng'ato nyalo yude kony, pok wakawe maduong' kamano. Kirango pinje maoko kata mana kaka Brazil nigi osebedo ka produce jotugo mabeyo kabisa, to gin gichako nurturing those talents ka nyithindo pod tindo. Tapani Kenya waka kata Africa ka waseketo ni nyaki somo na chemistry na kizungu nyaki somo technical maka poni okikalo tionge future. Apani kata chon kana waponto jonyolo kaseka sani nyaki timano book work no kimako matek to en na problem. Tasani apani piny betinde lokore, inyalo bedo kaka ne Brenda wacho, inyalo bedo ki idhi mbele gi weche ni mag sports gi, at the same time podi soma. Koro miana paro ni kokwa nyal kaw talent gi mwa nacha gi maber, to apani porwa brom talent gi bro lal. Nikech kaponi nitire ng'ato olunga, dina beni ng'ato noko mak bade, maybe kata academy mane nitie chon, dina beni oko mak bade. Talent ne ni okapani dwane no lunga kane gocho Gor Mahia kata dino ogolunga kododhi kata maju. Koro paro ni onyako kit systems maber manyalo chako nurturing talents gi primary school kata secondary school. Primary school kucho kech jomani primary bro dhi secondary school to kanye makodo gichako
come up with. Another thing, wanyalo nacha talent, but do we have facilities? Mane problem mabende an go nikech facilities onge kama jogi nyalo develop these talents. Wabe wan kata gi academies to academies be wan gi academy mar serikal nikech samoro private gi mag ji giwegi nyalo bedo mateka ne jomoko mondo donje to do bed kata ni en moro mantie mar serikal moro waunde kata counties wagi wa bed kata ni wan Homa Bay County Sports Facility Ram Academy koro jo Homa Bay 8 sub counties mag Homa Bay iro jomoko wuok Karachuonyo jomoko wuok Homa Bay town ni kajacha Siaya be the same Kisumu be the same to kapane wan gi those facilities ma public manyalo grow this talent wana manali private kaka Nairobi kapane wan gi Morongong Road kai to ok ginya kaujite koro apane onego made these facilities mondo talent go be nurtured even kata stadium onego med anjo ka kero nyowacho nyoro ni gidhi bid AFCON joint co-host mar AFCON 2027 Kenya Uganda GTZ do we have enough facilities serikali tangeni ko amua ni ratimo gimoto aburo team ne kagi amua sani gido the rights mag co-hosting AFCON angeni nyayo ibro losi tangeni kasara ni ibro losi kuro ne wa made these facilities mangeny county ka county ne go beni kata ne gibede gi stadium okobeni ni Kisumu International Stadium lakini kirango the international part of it doesn't look international ne kuro facilities kinya losi to talent biro bedo grown kapo ni onge facilities to pura boma menere wak wacho ni kinde go bende kantiere karakacha weche mag tuke nyokoro mag jwang'e albergi eyo machalo nade tainya bene kata ka gin mago mag ng'we kachel koda komo pogore wantiere ka mondo mi warange kinde montie sani mondo mi koro waranga ni league mapacho kae nyakoro mag jwang' nitiere mano mara FKF Premier League mabende nyaka sani wang'eyo kama osechope kata aska koro ni thuolo manyime kanya ngena warango tebo bang'e kama wasetieko twak no mano mara taska koro ne omero Kariobangi Sharks taska koro kano timo makamana ngena manigi paro mopogore tikindego bende onge maben gino mano timo ne Viga Bullets amwarangi tok taska kaitwa dhi Mashimeji Derby tangwa tiyo man league no ma Ingereza banka osebedo karakae loch mar taska mabende angeno kayudo kaka coaches go bende ne oloso kinde moro kantie sani wanyalo mbe ni mana yudo thuolo wanyawinjo gi Mondi mano ka wantiere kae kapo kwa dhi kata mboro mondo chak golo paro mopogore tugo mar taska kod Kariobangi Sharks galia mambo yatakuwa namna gani katikati David Odoyo amefunga goli moja kufikia sasa kwa timu yake mpya ya Taska wanaingia vizuri kabisa tayari kwenye mlango wa Sharks kule Kenya wanasema mapema ndio best Diogrosius Ochoka hapa raia wa Uganda anasema kule Champara Uganda kule Jinja Uganda tunacheza hivi tunadansi hivi anamwacha mchezaji Julius Masaba anamchungulia goalkeeper Gideon Ogweno anamwambia shika inaingia ndani ya nyavu tizama pembeni pasi ilipigwa kule akaonekana Levin anapopita pembeni akaimimina chini kwa chini kule Degratas Ojok tayari alikuwa amelala chale Gideon Ogweno hapa ni kuangalia mambo yatakuwa namna gani katikati David Odoyo iwijo kanyo tugo kako sebedo kanyo kantiro maber nien loch ma bedo ni deal no mane kata FKF bedo no chiwo rights maga tango tuke maka magi beda achiel kachiel mano kokale wang' jowi no bende ma piny no ma Tanzania mano ma Azam TV ma bende nitiere karkacha ka githoro kelo mana tuke mantiere piny gi karkacha gino mosebedo kacha katimore nyaka sani en loch machalo nade ma oganda jo Kenya bende koro osebedo kacha ka rito mondo mi chieng' moro bende tuke maka magi obie kata achiel kachiel machiel kuom gigo mane jatend piny Kenya bende owacho odiochieng' manyoro e interview mare mantie kod ute fwambo mopogore rights mopogore mag neno ni KBC gi nitiere kata ka Ramogi TV wantiere kar ere kaka inyalo ber chenro mag tuke mag mantiere e pacho kae anga chako di kendo Brenda ka neno tugo makamae mano mar Taska kod Kariobangi Sharks iwacho ni kinde mag nitiere kacha tuke dhi nyime itanga chal kachiel oganda chopo moko bende onge kar kacha to kitugo ma Taska sani tugo osechopo kacha thuolo mokwongo waneno nuoyo kata kodhi kawe tielo mar ariyo kendo molure e league ma pacho kae koso
Apani Tusker no sebedo ni gin gi siso mar mondo gi confirm ni last season cha ne gikawo league in as much as ne league manigoyo kapod wan gi ban to nitie controversy matin ni seche moko recognition mane league no dhi yudo ne onge nikech weche mane ban nitie mar FIFA mane wasabcha koro ne gibiro ka giwacho ni wadwa confirm ni ne waloyo league to we are still capable mar medo loye nikech last time ne giloyo league to onge CAF games mane gidhiye koro sani the motivation ne gidwa ni gidhi gichope CAF Champions League cha nikech teams mosebedo ka timo maber kata kochopo ni CAF Champions League kata CAF Confederations cha en ga mana Gor AFC Stemoko Sofapaka kedo ka gitemo sudo but Tusker motivation kinde tacho gani motivation mar mondo ngato okaw league mapeny ka kineno kata league prize money pesa cha okenga motivation en gani idwa ni dhi to CAF Champions League dipo kine yudo exposure moro maber to gi pesa mabiro gi mar CAF cha koro mane mapani gi manye gigeto to semoko yudo ni Gor nyoko yombo nuko go masemeji to Gor be noduogo drogi wazito hapa ni wakao kombe ni wamio Tusker elewati but opira ina mambo yake wacho ni udunda kawona ni kari kinyo onge gire makare wabeni weche gibiro romo pogropore ne wadatiyo gi thuolo montero reka par gario madongo ni moro makare mondo mi wamak gi duto koro kango chopo kari angireu gi giduto kana oloso weche mag Tusker Viga Bullets kachel kora kamano ma shimeji dabi kasani koro wawinyane wanyane no kanyo chenro mantiere Viga Bullets nyaka sani obedo relegated en achiel kuom timbe go mabende koro dhi bedo kache thuolo mabiro mano e league mano ma FKF e season manyien mano bende kod paro mopogore ka wantiere kanyo gi mano mar Viga Bullets mano ka wantiere kar kanyo paro chalo yo machalo nade kotenore kod wuok mari kata dok e league mapiny no mano ka gidok kacha agidok NSL koso gidok machalo nade ango winyane kanyo kaka chal mar wachen kabisa anatuheshimu tu kama tuko kuingia kwa huko nimepata kwa bako kwa ba jamani ka uyugi magwa kabisa Viga United mano Viga Bullets ero koro dokacha wachre gidoke lum ikinde magidoke lum Tusker odhi malo lokruogo neno mapogore e league ma pacho kae mano FKF Premier League pachi kotenore kod mano mar Tusker kachel kod mano mar Viga Bullets aparo ni oken team marach but apano menda magisebedo ka gi yondo ngi Japan tiro piche moko mana gisebedo ka gi giwemo gigoyo nikech samoro no ginyal afford to travel moro menda ni mondo kata the honor those games kora aparo ni oken team marach ahinya ka results osebedo ka nyisowa en man koso pesa emoseinyo gi nikech oseng'eyo ni kionge pesa to samoro bende yudo results nyalo bedo matek ahinya Tusker Football Club adir makende en ni Gor Mahia nitiere draws moko mwaseyudo ka ma pano mono wadhi kaw league draw man wago gi Sofapaka draw man wago gi Posta Rangers kasto gi draw manyocha wago goyo gi Wazito Moroni Stadium draws go apano miyowa wamiyo Tusker okombe ni wagocho gi Tusker next this weekend mabiro ni beno pira mayo to kapani oyota enya nikech matano coach mokidwa ni bedo buti machile nikech kirango kata pira mogoyo kaka coach ma Tusker okeno pira moro mamita enya okeno pira moko kaka mano neno nyoro ne na pira ma at least FC Leopards ne temogo pira mo mamit michako build up from the back midfield then imanyo goal mbele lakini matano samo chopeni okapani matano is interested goyo pira mo mamit sani no interested yudo results results biro miyo winang goilo yudo points adeke de goilo yudo points adeke chano sani udwango dongi picha ngwen picha ngwen gigi go kogo Gor Mahia en points ngwen mbele Gor koro mano nyiso ni he wins the league koro miyo Gor Mahia pani okwa gima wenyo ahinya bende en experience mar coach there some substitutions masa moro bende coach osebedo katime games moko mosebedo kwa neno emosebedo kwa enyon wali mango achiel en ma
Gor Mahia kata Tusker ko win league problem dhi bedo med. Iwinjo ka Brendo wacho ni gombo en ni ki win league nikech samoro bende ki win league to pesa mi win prize money tin koro samoro igeno yudo pesa CAF. Problem man go en ni Gor Mahia kapo no win league, Tusker kata ko win league, be gin gi team manyalo participate e Champions League. Mane warina. But league so far, upon it is Tuskers to lose. Wacho ni kanyo bende ginya bedo para manyime mara kawe. Indi nene yo bachala nya kora mogi jwang miwa pachi ote machoki ono kacha SMS na ria deka uchela nono kasa ni koro wadhia ne karakacha tugo maudu ching wanyoro manokero jaten pinyi Kenya kod Raila Odinga Ogai Marazimio kamora chiel e lapno manyayo mano mar mashemeji dabi igno sekaladi aberio jeno la lecho pot molewa inya kine mano pango chenro makama wacho ni tugo sebedo kacha manyuno miye morngeso edo ching wanyoro Gor Mahia omiyo bedo gi chuny moro malit kama chalo boyo mor ni Arsenal oko goya adek ango chop mondo ang'e ne mar Arsenal kaka nodhi to kana kamano owinjore ni mashemeji dabi to bende ne odhi nade duchi manyoro kae to jeno la leng thuolo mar konoa mar mashemeji dabi dokelu mar Viga Bullets kachel kod mano mar Tusker kato kango duogo wawacho ni league sani bende wanene chal mar league kamentie kata ngodhi nyime dake do mana bich kende tawarango nyaka kaka league ma Ingereza cha bende nitiere kasane owinjane kaka mashemeji dabi no chalo kaka no bedo e kindego duto ma duchi manyoro e lap ma Nyayo National Stadium. Aya, paro biro mopogore to koro awinje kuom ng'ama nitie pap. Ochal nade? No late, lakini kwang'iyo kaka ne Gor gi FC otugo. Nyoro FC no tugo mamit. King'iyo boy gi ne Mukangala mama Mukangula Mukangula. Boy no mid kano tero wang'wech. Koyudo mpira to no ensure ni omanyo mbele kodhi. To gol mana ariyo naneno ni nen mana kususia maro defense maro momiyo bao mana ariyo no donjo. To kang'iyo opportunities mane wan go ne watemo but ne waonge gi lak kang'iyo penalty mano malo lose aparo ni derby ni gi pressure koro nen gi pressure to mago bedoga kata jo tugo masulwe bentie malalo ga penalty mago bedoga koro en mana ni watemo lo Tusker to loyo Tusker ok dhi bedo mayot nikech one defense maro ok ber kikwa wuondre defense magoro ok sawa to build up maro be ok sawa king'iyo kaka watugo sani mid maro otho waonge gi mid matugo maber alafu wategemea omala kende sani ni en mako yudo to manyo kako loyo jomoko gibiro po bendi gi begi temo ka gido to gibedo gi aj mar yudo kaka gitimo finishing mondo watimango mondo walo koro kwa dhiro mo gi Tusker nyaka waneni to wadhi loko tukwa kose wadhi timo nango nikech Tusker dhi biro kacha iza duo dai gidwa ni gi yud gini to ingeni ka gisega loyo wagi point achiel kamano to gichako gachaka miyo wa pressure kwa ng'iyo timbe ma Tusker kodongo timbe matek wane mwadongi timbe matek ngeni pod wan gi ulinzi be watere ga ng'wech ng'eny nene na draws ama gilo ama walogi kwa hivyo ulinzi ok dhi bedo mayot to kwa ng'iyo Viga Bullets aparo ni Viga Bullets mana kaka wawinjo enena ni gisebedo gi issues mag finances and then aparo ni kata jotugo king'iyo kaka ne gitugo jotugo go gituga gichal joma tugo for formality ko gionge kata gi ajok gimany mpira gimany goals gichal joma no seol ne giseweyo ne giseol gitugo por aparo ni ka gidoke lum to ginyalo yudo financer ama ginyalo yudo kata sponsor manyalo tego gi to ka giduoge league to ginyalo bedo maber ero kama na ng'eyo weche
weche gi ng'eny to mede kanyo koro ka waneno tebo mar KPL ka wanyalo nene kar kacha kata en dhi nyime moni kono kanyo kaka inene kar kanyo bende man kalo fasadir makende ni FC Leopards nogo opira mamit Kiswahili moro wacho ni mgala muhoya akia FC no puonjo wa wati wach no puonjo wa opira ne otero class in fact kata kirango first leg ne go opira mamit en mani bae manotamogi second leg ni to koro ne ginyiso wane ginyalo yudo gonde. They played so well kendo nyakwa migi puoch kod pak ni mano e gima ber kabisa. An gima no mora kendi derby ni for the first time na yudo ka Ogor to onge jagor mane ywak ni referee no nindo konchiel. Iwinjo no go watu huko ke pap maber enyewe tumepigwa tumeenda nyumbani. It was very nice. Another thing manya wacha game ni Brenda kana chako no wacho ni wabire pap maber. Tapani jogoro nego wamede waride kamba kidogo ma next game kata derby machielo gikele kata jothumbe moko ingene jothumbe ge mabinde chal nyalo ywa fans kaja fan moro winyini Prince Inda nie pap to dhi biro e gima timore kata TZ kujocho koro Prince Inda bie pap yes ko jara pogi derby mokwongo cha FC no kelo jathum moro mono ywa fans mondo kelo gik moro achiel kamano Brenda Ngalo ineno tebo kata kamintiere kata Gor Mahia gi Tusker gin malo kanyo points adi mowegi kanyo point achiel e kind Gor Mahia kod mano mara AFC paro mana mapiyo ewi tebo kaka tebo sani nitie kae to ngawiny pacha general le tebo ka walore warang league ma Ingereza tebo bende chalo nade mana kaka wacho ni 1 point difference onge ahinya en manische moko luoro nyama ko nikech teams mapod wadongo but Tusker ni ginyakawe but okodhi bedo mayot mato pod odhi bedo 2012 moro cha ma ligi kawe tieng mogik mar tugo mogik mar ligi makanye ngama dhi loyo kanyo kata ngama dhi win between Gor and Tusker to ka Goro temo ka papa ni ka mawacho gani kila ngato olo games modongo kila ngato lolo games modongo e kadipo ka wan gi hope aya kiwacho kanyo 2012 angeni Jen pacha sadok kata tugo mane Thika United malich ahinya kantiere kar kacha paro ma inyalo bedo kar kanyo kotendo nyaka sani kaka leagues ani osebedo kanyo aneno Nzoia Sugar mabende osebedo paka ahinya cheno mokalo mosebedo kar kanyo pod nitie kacha thuolo mar adek korka kori Jen inene yo machalo nade league no nyaka sani tebo kama ochung'ani tebo kuma nitie other teams changes to the bed until the last games lakini between Gor gi Tusker aneno ni game marwa gi Tusker ni ema dhi determine ngama dhi loyo league nikech ingeni kwa loyo Tusker to meaning ni wadhi bedo mbele ko games modongi kata kwa dhi amodhi mwalocho to wan sawa koro game ni ema wainsure ni waloyo to wadhi ka league aya dokoro kamane kaka entiere wacho ni ka wacho mbele ka wacho kata ka en point achiel ngaro garo nyaka tema tek molo tuke ge duto ma odongo nyaka sani ne koro mogi jang okango ben maber ahinya ka watieko chenro ka winjo ni league no ma Ingereza to ochunga machalo nade ka unantie ka gi jo Chelsea areyo gi ja Manchester United koro ka wajo Manchester United areyo agene jo mabiro bene wantiere gi ja Chelsea kod jo Manchester City gimbe gi kono mani gin to ginene yo machalo nade e kinde ma koro angi chako chenro ma kaka ginene mano kaka wanene machako sare nyaka kono mkanyo sangwen to kata ka otelo ne mano sani nyaka mogi jo nene mana tebo mar league no ma Ingereza kaka entiere nyaka sani mano ka inene kar kanyo kono mogi jwang team no mar Manchester City nitiere kanyo e thuolo mokwongo Arsenal thuolo mar ariyo giwere kata gi points adi 4 tuke magisetugo Arsenal osego tuke mang'eny ahinya moloyo Manchester City 36 nyaka sani kora wene jonon weche gi mag tuke ana chak gi ja Chelsea mane wuok kata modhi gonde ariyo kod team no mar Nottingham Forest weekend mokalo karka no dhi nigi yo machalo nade eroge gintiere piny kata kono imanyo Chelsea gintiere namba paga chiel kanyo Joshua gi Brenda kiara unywaka nyoka pachu tukona pachu gi musewinjruno oda wate yo machalo nade ing'eyo ni Cleophas wan joluo to joluo wacho ni kikinyier ng'ol mar ng'ato kata kono Chelsea mong'ol sani ng'amotho wewie marach Chelsea nyakwa iwinjre sani igani weche kosebedo kodwa maber ahinya
Koro Chelsea nego benisani okwa discuss ahinya. Wachak discuss joma ni malo ahinya. Joma ni malo kaka Manu kama. Manu ni malo. Sani wanyalo win Manchester City. Manchester City gi Arsenal buwe. Arsenal no win league December paro. To league no serie lazima oken league minyalo win December. And league ma iloyo chakre March gi April. Kaponi April okinya win to shida nitie. Omiyo league kaka kamochopeni. Hapa ni Chelsea madhimio Man City win the league. Kamano. Chelsea gocho ni Manchester City next. Mago tuke mabiro mbele kai weekend machomo kar kai. Kara kuchopo weekend. Brenda, tugo manyoro angeni Chelsea kangi maki lakini Arsenal kier kendo wito points. Maromo kacha adek manodichi manyoro kano sego kata gonde adek gi Brighton ne manogo Manchester United bende gola chiel ka opira dhika rumo but nyalo bedo mane koteno gi chung mar league masana apani opira to semoko wasepogo one pom gija kotho yes koro Arsenal negitemo congratulations utemo jomaniu be kamun tied gi Liverpool kanyo kikubed no mora ahinya nikech top 4 no pod seche moko kmaru koro kikubed jok momora ahinya Arsenal mosuru temuru next season udok makacha useduoko tebo kuma ne ntie nokwanya yweyo but we recognize Kaisedo nyomio nyoka points adek omayo gi kien nikech the way he'd boss that defense nyokinya ngeni mangat mobedo played out of position koro bolu dunda to ene mana Arsenal bene duare kanyalo mo to Arsenal bene gidwaro jite giduogo season manyien ka wacho ni season yetu msijali jen tebo ni kina nyaka sani kata ngenda mayudo wach mogik mana ka watieko chendo kiny makawo sebo no kanene top 4 flight obobedo determined after all games have been played nikech en tight inono ka podwa makre kacha gi Newcastle tineno ka Liverpool be pod ni tokwa kwa hivyo mano after the final games ekwa bonge joma bodonge top 4 embele kacha nandeno ka Brighton notimo maber to kocha margino wacho maber ni game no lose the previous match lakini kodhiro mogi Arsenal dineno to kineno kaka Brighton ne tugo ne gin physical be Moises no kudwa tugo kodgi kodhi kacha to no tackle gi maber to king'iyo kata kaka Brighton no tugo ne Arsenal no winj ball nyoro no tugo ni maber kwa hivyo en mor kuom jo Manchester samone no ka Arsenal okuyud okombe nikech dawa okwayue koro sani wawijo wakwayue to jomani waseka okombe chiel do at least one go kombe Arsenal gima ginyalo timo malo en mana badgi lakini kilofas kapoko tiko gimoro timore Chelsea maber Chelsea Women Football Club is doing well next Manchester United alafu bende nyoro weekend ni nane no ka Southampton no dhielu en club ma kipacha they have been playing some nice football but nice football lokomio gi stay up kamano abiro miss James Ward-Prowse ikiwa tokanyo ni timu no Southampton be osebedo kata katemo ahinya kata ituke kata kamano koro gitiere oko the same way okiko wacho jok madhi elum it's a very saddening thing you don't need Leeds kata Leicester either of them Leicester kata Everton koro dwats chemoko nyadhi elum ka season rumo to mago timbe mosebedo ka kilometer more e league ka koro waritwa neni ngadhi biro to kidwoke local football Shabana duogo dabi kore kadwo idwa moke wadwa bere gi dabi adi abro the Gusi Stadium moko berbe to bubu chopo karombu kaka jo Shabana chopo ka samoro ka gidi kata Machakos ando waheogi an kaka jo Shabana pongo Machakos wadwa ni gipong nyayo ogo nero kama na inya Joshua Kwanya Brenda Ongalo kachel kodaka Jeno Lale kundo thur matoko dere mogitivo kiny makano kono no weche gi mag tuke angino obotimo duche machelo kendo sani agunwero kama na inya nekon mag joangi bende obedo kodi achiel kachiel no chako kiny makawuono sa achiel maro kinya ka sani koro sa osomo sario maro kinyi ka koro wakele giko mano nonro mag weche mag tuke mosebedo katimore e giko dira makoro oseru makoro wachako juma manyien ni nyaka sani isebedo kod ng'eyo giko mano timore kana okiluo weche mag tuke mane moro wakaka Ramogi TV e cheno mokinyi maro piny wuok tich ka wuok tich sa achiel nyaka sa ariyo ka wakelo ni weche giduto ka gimuomo gode kod aore mondo mi gichopni kama intiere kar kanyo mane makelo e giko luongani Cleophas Oluoja Kisumo kanya kwar ma okeu nyaka sango we alore gi kanyo watim gi motimo kawuono juma manyien kapo nono ka osego Chelsea kata ka Chelsea osego Manchester City warito neno oriti masari